E kinde ma jopuonjre mag grade 10 donjo e sikunde, moko kuom sikunde moketi e kidieny mar 4 koro ywak kuom leo yudo jopuonjre, ka moko kuomgi nyaka kawuono oseyudo mana jopuonjre manok. Sikund sekondari ma Kieni, Kasinga e kinde mamoko oseyudo matin ne jopuonjre 5 ka Kiima, Kimwe to pok oyudo kata japuonjre achiel. Ka moko kuom jonyuol bende koro koni gionge omenda mar tero jopuonjre e sikundego. Judith Omondi miwa ler. Okinyi mar odiochieng' mar adek mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior sekondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich, mane jopuonjre ochako donjo e skunde. Nilikuwa nasomea Eluvia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys Boarding. Na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Kanyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams. The government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni, jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno, gini jopuonjre maya mabor, kendo ok nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata school ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full day school. My students who have been placed from the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kadhiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 sayudo mana jopuonjre 3, ka Kiima, Kimwe to kata ndach jopuonjre achiel mapoko neno. Jodak ma alworani man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior sekondar, kendo moko kuom gini kod masinde kaka kompyuta, ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo resgi. Judith Omondi, Ramogi TV.